Ano hotino makawuono e chenro mano mar mine wacho wamenyo sigana mano mar Harriet Akinyi. Harriet Akinyi Kormgajwang' en miyo mabende nochiwo ywak mare e mbui mag oganda koywak kaluwore kod podho mano mar magawa mare. Mane sigana mwamenyo ma e sigande. 150k, all I need. Sina Messiah from having millions of money to 0 shillings. I only have 37 bob mbele na nyuma, 33 bob kwa bank account na 4 bob kwa M-Pesa. So please guys, if someone can save this business, please help me. Please, I'm pleading, I'm begging. Nyinga iluongo ni Harriet Akinyi. Ane won Tule Kienyeji restaurant ma osebedo ka trend chakre Monday. Kawuono en tarik 24 Jumamos mar January 2026. Erouru kamano kuom support ma usemiya Kenyans. Ohala ni nachako higa mokalo tarik 1 November. To kane pok achake nokawa higni 5 mondo team planning maber ang'iyane. Nabedo gi ji mang'eny matimo consulting mondo ang'e gima timo. To nang'iyo Nakuru kae tayudo ka onge ng'ama uso chiemb kienyeji authentic moketo restaurant kama jodongo madwaro chiemo madala nyalo betie machiem. To nang'iyo maneno ka be nyaka vijende mohero nyaka chiemo ma ok otimne processing mang'eny kata maonge gi gik moko mang'eny nyalo betie. Emomiyo na kawo initiative mar yao gine restaurant miluongo ni Tule Kienyeji. Koro kana yao ohala ni to nochakore achaka maber mabe ne onge kata gi kasoro moro amora. Mogik kama koro gik mang'eny notimore e tich kae mana sewacho e interviews mamoko. To gik manotimore gi nomiyo ain ka losses mang'eny ahinya. Mogik kama koro aonge gi pesa manyalo dhi go mbele loko ohala. Nogik kama koro okanyal kata afford rent makae. Nogik kama okanyal kata afford chulo jotijena. Nogik kama koro nyaka entertain gi. Abire tich koro atugo kodgi, entertain gi mondo kik giringi. Nitie moko mantie noringo ne gin 3. To nanyiso Nyasaye ni ok abi give up. Abro hope nikech gik moko bro tiyo. Kasto Nyasaye notimo yore ne mayudo jok mamoko. Koro sama ne yudo jok mamoko to koro sales no dhi piny zaidi. Mogik kama koro aketo pesa e ohala to gima uso onge. To ka uso, matin ma uso no ema duoko kendo e ohala. Matin ma uso no ema pod achulo ne gigodo nyaka magidhi godo kuma gidake. Ohala no bedo matek na kapinyora ni koro mae Nyasaye notimo nang'o. Omiya ohala mondo ogore piny. To parie niya, kana chako ohala ni to en mana yore Nyasaye eka nayudo pesa machako godo ohala. To ohala ni nachako gi nyaka kamogikie kama nogikie aloso gine video mana post e social media cha naseketo more than 2.3 million e ohala ni. Ochamo nikech kae kimi kama malo ni kimi timi bare space ine miloso gimoro amora. Landlord mi mana gine iluongo nang'o wall achiel to gi dhoot achiel. Koro an nakawo space kang'eni ya kaka keto ohala maber ni to ji biro to en gima onge Nakuru to ohala dhi mako. Kaka ohala no dhi mobedo koro nomako at first kasto moko dhi molwar piny. Nawacho ni koro antiere in a very hopeless situation nikech na manyo nyaka jok manyalo biro kata kawo gige mako gige duka. Gimaka gige duka gimiya loan mar 1,100 nokayudo. Nawuotho Nakuru ngima kama nyamanya manyalo miya loan okayudo na. Koro awacho ni nikech atemo yore na te we alos video mondo akwa ji jo Kenya jodala wagi akwa gi e kony ka nitie ng'ama nyalo konya mondo konya. Kasto abet a few hours later ta gine nachaka loso business machielo nikech sama na ling ni kaseloso video 2 mokwongo ka taling tang'isora ni we amanyane simu kae kapod anyalo yudo jok moko. Atemo gocho ne ji mang'eny kanto gima realize ni Kenyans are going through a lot. Ji mang'eny nigi gik moko machandogi. Koro samoro iwe ni ng'ato nigi pesa dhi konyi to kare onge go. Dinyawe ni kata ni ng'ato tuo ni kare onge go. En mana gi gimo battle kae. Koro a few hours go kana ayudo ka onge kony manyo yudo
tawacho ni we alos video kasta express kaka feel koro an gik kama nabedo suicidal mana dakaw ngimana taloso video ma obed kaka evidence mondo kik ng'ato bi penj ng'ato ni nyako ni kanothagore ang'o miyo negore kar mondo nowuo gi ng'ato. Koro nikech gik mang'eny aneno ka ng'ato kodere to iwacho ga ni gidwa ng'eyo ni ang'o manotimore. An koro naloso video mondo bed mogik no mano trend no, naloso video no mondo bed ni ma evidence ni mae gima notimore emomiyo abedo maonge, emomiyo kata ka ngimana. Lakini Nyasaye ne nigi yore ne mamoko noloso makoro business no makoro video no odhi viral ma ji obiro, jo Kenya obiro goya support matek. An nakang'eyo kata na trend kapod alorore i duka naka tapo mana ka ji mulo dhoudi ne en gotieno gimoro saa 1 madhi saa 2 ji obiro ma ji oflock kae ma ji ogola, jo kanisa, osiepe ma be akia, jok moko mong'eya from outside kae nobiro mogola e duka ma gi make sure ni an kama ok giweya kenda. From there to video no dhi viral ahinya, to from video no jo Kenya obiro mogoya support. Ani ng'isa ni sani a trend dunia mzima. Akia kaka mano bedo mago yore Nyasaye, lakini gima nyalo wacho ni erouru kamano jo Kenya ukonyo nyathi mane osebedo hopeless to Nyasaye nuyie ma Nyasaye otiyo kodu moketo ubedo angels mag nyathini ei ngimani. Koro agoni erokamano maduong', usemiya support kendo usemiyo achung' kendo gi tiendena. Sani pesa mana yuago ni nadwaro pesa mar run business cha, naonge gi pesa kata mar afford stock nyaka ginene cha, ayudo pesa mar stock no. Koro sani gima lemo meduru alamo niya kendo akwayo ni wa be together mondo wakonyre uru, wating're uru malo. Ki support akawuono to kinya support ng'at machielo to wating'ore, kata ka wanyalo bedo gi system mokethore lakini wabiro konyore ka wamakore kendo wabiro together mondo wakonyre. Erouru kamano, Nyasaye obed kodu, Nyasaye duong'. Kendo awacho ni ng'ama nyalo bedo hopeless oko kachacha niya ni ng'eni ya lem matek, king'eni lamo milamo kawuono Nyasaye nyalo answer few years from now. Gimipani kawuono en hopeless no, Nyasaye kare tiyo sama iwe no lim. Gima nyalo ng'iso mine to gi nyiri matindo ka an kama ni e ngima ka nitie gik mang'eny matimore, to inyalo bedo iae family ma ngima tekie, tinyalo bedo ni isekale ngima matek ahinya kaka an ng'ama okale ngima matek kendo ngima malit. To nitie gik matin ahinya mosebedo maber e ngimana. Koro abiro ng'isi niya, an kaka an abiro ng'isi gik mapok natimo. De anin to datimo ni adok aringo dhi ka chode ok en solution, lakini ok bi wacho ni ajudge jok machodo nikech ok ding'e ni ng'ato osetemo manyo kony kama nade motamore. Gimachielo, ok ding'e ni ang'o momiyo ng'ato ringo odhi omanyo dichuo mondo dak godo mondo yud kama ne solution ne. Lakini abiro ng'isi niya, gimoro amora ma iwinjo ka chunyi ng'isi kata nafsi ni ng'isi ni my right step to take, kik iwe ma ok take it, nikech you never know, risk taking might be just the thing that you need. Koro take risk no kendo idhiyo itim gima ineno ka mane gima chunyi ng'isi ni kanye kuma konyruok ni biro yaye. To gik mang'eny ahinya timore e ngima kendo ji nyaka jok moko dere, kik ideri. Ineno ka iwinjo ka isegik tungcha kanye kama Nyasaye birie. Kaka nawacho, lam kendo ilam mang'eny, lemne nyithindi, lemne odi, lemne jodalau, lemne in, kendo lemne Nyasaye omak lweti sama onge dhano manyalo konyi cha, to mak lweti. Nitie nyaka sama nyaka anyuola ni nyalo weyi mok nyal konyi, nitie nyaka sama anyuola nyalo bedo in a position mok nyal konyi, lakini Nyasaye kiwuoyogo samoro ko biduoki kawuono to biro duoki eventually. Koro ana biro nyiso young girls gi women nyaka kata single mothers manoko kachacha ni there is hope, take that risk. Gineno gimiparo ga ti brush off cha, mane kama Nyasaye nyalo biro erokamano.